Ni rite e yo machalo nade kata ijiwo e yo machalo nade? Erokamano ahinya. Mokwongo aba kawo thuolo mar go mos ne family mar Monica. To kata gi jo Kenya te en gima buogo ji nikech wan gi nyithiwa wetewa bende mantie mar judges, magistrate e piny ka. To gimotimore ni ok en mokwongo. Kata Deputy Chief Justice nyo waneno ka ywak koparo gima notimore ni chien kanyo. To kata kanyo wuod Luo moro miluongo ni Justice Achieng' Babu bende nochiel gi magina ma obo owito mana ngimane ma kare orumo. To luwore mana gi weche ma ging'ado e doho. Ngimagi ok ni kama ber. To mokwongo ng'ama nokelo okos gini en ng'ama okelo onego bed ni ne miye arita. Police officer. To mana kaka nyaminwa ni owacho, onego wang'i matut councillors manyalo konyowa e officer, e uniformed officers e weche mag dangni mag paro. Ineno ka oore ni odhi ochung jong'anyo moyieng' moinge, maler moinge, nikech kama odake, pesa moyudo, en bende gi nyithindo madhi skul pok ochulo school fees. Koro gigi te kiriwo, ng'ani nigi paro mang'eny ma sirikal ma kawuono kata onego wapar keto every police station at least a counselor ma manyalo konyo jowetewa gi e weche mag dangni mag paro. Kaeto arita mar judges en paramount ma onge ng'ama nyalo compromise. Onego wang'iye matut ahinya. It is high time wamigi arita kendo gi kama gitiye be nyaka wariti. Nikech gigi chakore achaka. Kia ni tieko 5 years court moro nigero Dagoretti ka ma mondo decongest moko mantie around. Sani os higni 4 aneno mana ka building no chung' mana the same place. Koro iwacho to kare court mane gero ni obiro rumo karang'o? Ma Kibira cha be opong'. Koro kami ji be ng'eny. To aduoko ne judges erokamano gi magistrates ma odok e tich kawuono nikech nyithindo ma nyomak nyoro kae mane pok owe onego bed ni itere court kawuono ma dine ging'anyo giwe gimed ng'anyo to nyithiwa go de pod bet mana e cell. De gibed e cell kata nyaka juma manyien kaluwore ni ne giwacho ni gibo ng'anyo nyaka chieng' tich abich to wang'e ni tich abich kochopo weekend to ok giti matiende ni en nyaka wuok tich juma manyien. Korka kori Daniel Orogo iparo ni inyalo jiw nade arita mag jong'ad buche ahinya ahinya to e doho kacha kochakore e structures mag kuma ging'ade doho kuma ging'ade buche kaachiel kod chwalo negi lwasi makare mar tich. Mokwongo aneno ka nyithindo jowa manomak nyower e cell kendo giolo wer sana. Neno ni cell.